Kasto we are koni sawa ngoja we are koni. Nitere jok mane okwanyi okwari. Boot police station. Omak ngano. What happened next? Dong noringo. Kagima sel ne onge police officers. Nyaka kawuono se yude. Good. Haya, koro ka pod dhi mbele, constitution is amoro jite okaelewa constitution. Article 37 2010 wacho gania oyieni dhi ng'anyo ka onge gima iketho. Nikech koro sirikal osefwenyo ni onge nitere rowere moko ma dhi ng'anyo pigi bendera kende giyoro guns. Kage seoro guns ing'eyo kwanza guns go kaka wuoyo giwacho ni gibiro protect ohala tadier kata ka an ja ohala to mai ja ohala dangwa yud runge machalrete ni kor wadwa goyo ji apana kaso be ja ohala ok nyal dhi ketho hand wadgi. Koro mano be nyaka wangi koro ing'eni gitemo kelo distractions mondo peaceful protest ni ji owe lakini en gima lit nikech ji tho e process ni. Thomar Albert Ojwang pod lit no nikech iwinjo ni sani they just step aside. Mano pod stories ajaba nikech kuom wacha dir they just step aside pod en kacha yudo shuro timo gimora mora kaka ne ntiere cha wachalo ng'amunyise ni omera beda piny iywe wachalo ng'amunyise kamano kik neni office beda piny iywe nikech everything dhia kaka ne ntiere cha kasi ng'eyo kwa dhi mbele weche mag ni ati wawe weche mang'eny ni streets it's not a must to go to the street omena street nyaka jidhi at some point chuno nyaka die street nikech we akoni ka gidhi ng'anyo ang'o protest wa protest nikech adier kuma Kenya dhio ken Kenya makare alafu ineno kaka wan rowere waonge pesa. Mano, that is the thing. We don't have jobs. Wait, relax. Akele. We don't have jobs. You don't have job opportunity. Mondi mi yod job opportunity. Mani interegi connection moroma tut. Nikoro ise somo mi yod teach direct. Ariambo. Mano kariambo. Kasi neno mondo koro protest mo dhieni. En nikoro mondo ayod ratechwa. Watch mar connections ginigi. Oh, yani system obet makare. Tineno kama ya mapod gitiyo godo. Kuomwa aneno ka joma broad base bedo kodwa ka mabende support ni oyo the streets ok ber lakini chuno nikech adier ok danga bede ot ni onge gima timo because onge tich matimo kora what should I do next si niende nitafute haki yangu. That is the thing. Niende tu nitafute haki yangu nione hata kama nitakufa kama tena bani mbaya bora nimepata haki yangu and I know what I'm going to do next. To lakini gima chando kaka rowere ngeni one kaka Gen Zs wanted gi advantages adek gi disadvantages ariyo. Advantages adek mokwongo en ni riwruok kwa riwore to nyalo timo madongo apena ni unano mano chieng parliament riwruok last year riwruok ne wanyalo timo madongo emo mane advantages mo an go kaka rowere to bende mana mineno ka jogi temo tiyo godo against us mondo wadau kaka wan mondo koro kata koro 20 against weyo machalo nade mondo dau kiune yo machalo nade apani neno gunska ne gin jok ma kuom wacha de gunska ne gin Gen Zs. It's like we are fighting against us.